Ngima ma sani koro ni malo mokalo en achiel kuom gima tinende omako jo Kenya. Ja mbola kata jami ji nyiero Eric Omondi yande okawo thuolo mare kendo gi joge mamoko kendo bedo kod ng'anyo moro madundo but bunge mar piny Kenya ka giywa godo ngima mani malo mokalo. Bang'e kanyo nomake, kata kamano wechege pod nie doho nyakwar Mogajwang' osingo madhi nyime kod dhiro wach ma kamano. E Kenya kuonde mamoko jo Kenya nobago ng'anyo juma mokalo chien ka giywa godo wach mar ngima ni malo mokalo kendo chal ka gima giteno ote ma jatend Azimio Raila Odinga osebedo ka sedo godo e Kenya kama ngima ni sirikal ma en owuon ok oyango nyaka koro tim kinda mar duoko ngima chien ne oganda jo Kenya. Gini chal ka gima en mach moro ma gidore to chal ka gima onyalo biro muoch mbele ka nikech ne awinjo ka comrades moko bende nyowacho ni aparo ni moko nosengo kata mana ng'anyo yo Meru kacha Meru ya Tharaka Nithi. Tharaka Nithi ka giwacho ni medo kata mana nengo mar school fees ni ok giyiego to en mach mi ichwalo achwala VOJ, kiyiena mondo achaki. Ing'e ni higa mar apani en 2012 Tunisia. Ne nitie jal moro mane uso gik moko ma ichamo. To jo sirikal nobiro make. Ni pok ochulo lesen moro aparo. To penjo jogo ni to lesen tudwa nachul ka gik mauso gi temo ok usre onge joma nyiewo nikech ngima ni malo. Koro ato pesa no idwa natimnu nade ayudnu kanye. To jogi ochune achuna ni gini to nyaka ang' ne chul nono timaki. Ing'e gima ne jalno notimo? Nokawore moolo mauta e dende motiare mach. Mano e kuma gima iluongo ni Arab Spring Nochako. nochako. To ka nodhi mbele to nothich jotelo mang'eny manosebedo e telo higni mang'eny e pinje mag jo Arabu. Ang'o miyo atemo kelo ma e? Atemo kelo ma e mondo onyis ni bedo ni ngima ni malo nyalo kelo weche mang'eny e piny. Madwaro ni serikal nyaka ti mariek, serikal nyaka nen mariek. Nikech mana kaka wawacho mbele kocha, kech kia ni nigone ng'a ombulu. Kech kia ni wuonu ng'a kata minu ng'a. Kech kia kuma iaye kech kata iwacho ni thurulo oyieng'o. Kech kia mano. Nikech sama kech ka ji ma bech mogo dhi malo, ji winje te. Sama bech mafuta ni malo ma ji mondo oyudie kata pesa mar medo mafuta e mitoka kata mana mar idho mtoka no. Gipenjore ni to sirikal monego bed ni konya to onge gima timone. Kara sirikal no bed kanyo nang'o? Ngima ni malo nikech gik mang'eny. To mokwongo ma bende William Ruto ne wacho ni mago e kamomiyo ngima ni malo Kenya ka ni ngima ni malo nikech mismanagement mar uchumi ka en ni lweny madhi mbele Ukraine gi Russia. Mano e mokwongo. Mar ariyo en oro mosebedo kokwako piny. Sani ber berie koth ero osechako chwe. Lakini kata bed nodwa chwe tiwacho ni ok en koth mang'eny manyalo kata chiego ang'owa cham. Obro mana bedo ni koro piny bedie mang'ich ng'ichie matin, buru orumo to ok en koth motegno manyalo chiego gimoro amora. Emomiyo sirikal nyaka wuog oko to pimo ne jopiny ang'o gang'o ma gisetimo mar mondo giduok ngima piny. Nikech kama wantie ni nyomako dhoga chieng' tich ang'wen ni tich adek ka William Ruto ni korogocho to wacho kaka bech mogo oseduogo piny. Akia ni State House gichame mogo mane, akia noa kanye. Bech mogo medo dhi malo. Chak, sukari, mkate, kata mana chumbi wang'ni beche omedore. Mapok notimore higni mang'eny. Kata kibrit. Kibrit, pi, onge. So sirikal nyaka wuog oko mondo opim ne japiny ni adiera gik matimore gi onge e lwetwa nikech gigi onge e lwetgi. Piny mangima nitie kech. To kapod gimedo go korgi, manyo wacho ka en Mombasa nosetemo ma koro uchumi mar Kenya nitie kumoketie maber. Uchumi ni rach. Rach malich. So bedo ni nengo ngima ni malo ok en gima sirikal onego kaw mayot. Nikech ka gikawe kaka gikawe ni to e dwe achiel VOJ kuonde ma kata jatend piny pare ni joge nitie ma supportego bro kirre kode. Erokamano. Aneno ka director mara nyisa ni adong' gi dakika manok Ma- ndi. manok, eh. To wan gi wach moro kae ni ma chuny wach momulo oganda Luo. Roslyn. Ing'e ni VOJ iwacho ga ni jakech ng'ama rach kabisa. Tapani kanye kama jo Kenya nitie sani. VOJ sani ka in gi alufu kiting'e lweti kama tineno ni in gi pesa. To kikawo alufu no minyiew godo gimoro no fwonyre mowuok e alufu no to chal gi siling 100. Kanye kama jo Kenya nitiere. Sani dola osekadho dhi niwacho ni 138. bro chopo kata 140. Kanye ma wantiere. Koro ka en sama wantiere kamano to in inyiso ji ni oduma gi nigo iseduoko bei ni miyo ji fertilizer. Nyocha nyicha neno ka jo Makueni ne ywak ni kata fertilizer manyicha omigi no odhi moketho cham. Manyiso ni ne onge study manotim fertilizer nokel akela. Koro jokocha cha manyicha puro fertilizer no manokel en mar koth mang'eny. Sani onge koth, koth ne nitie matin. Koro joma notiyo kode kar mondo fertilizer okonygi otim ang'owa, onego ne gicham. Koro kanye ma wantiere? Koro sirikal ni nyaka ng'i ni to priority gi nitiere ni kanye. Sani kinene mbui ji wacho ni State House ne gigolo kabro, tamak giketo kabro. Mano ok en priority ma jo Kenya. Ji nindo kech, to in iloso kabro. Mano e priority mano gerigo. Koro ineno ka kata sani ka ji wuoyo to gik mang'eny onge king'iyo sirikal ni to ok ine ka gikawo pek mar ngima ka priority monego gitim. To mana kaka Sini owacho ni nyaka gibed ka ginyalo nyiso ji ni nitiere mwanyalo timo to nitiere moingowa nikech kaka gimoro kaka oro ok en gima in iwuon inyalo kelo chik kata itimo nang'o. Ibiro mana wacho ni sani nitie climate change, wanyalo ikre nade mondo ka koth obiro to waneno kaka wanyalo. Sani naneno ka ji osewacho ni pesa mane gikwayo manyicha gisiko ka gikwayo ma Kenya for Kenya cha nyaka bede ni pesa no donjo e mfuko ji. Mfuko ji, eh. Nikech kaka ichoke to ji ok ne kuma konyno be dhiye. Koro manyiso ni gimoro amora mowuok midwa konygo ja Kenya to en mana kaka iloso pesa madonjo ang'owa e mfuko mar ji. Erokamano. Fred. Abiro miyi dakika achiel mondo mi wang'i wach mar sukari ma bende chando ji. Mapiyo kabisa, gik moko ariyo ma hinyowa pacho kae ma ok wawuondre, mana kaka jowadwa osewacho, yot duoko pek mar ngima pacho kae, nyalore. Mok ni ok en gima nyalore. Mokwongo en weche mag mibadhi. Mibadhi sama itimo budget, ing'e ni budget mar mibadhi nitiere tenge. To nikech dakika osedhi, ok adwa dhiye malach. Mar ariyo, bad spending habit. Pesa mi ithoro ti godo gi piny owacho mamalo to gi piny owacho bende mag counties gi mitere e itere project ma ok onego bed ni imiyo priority. Iwacho ga ni nyaka ing'i kaka ikungo. Magi gin kinde marach. Gin kinde mapek. Tibiro nwang'o ka government priorities ma government omiyo. Sani Victor, king'iyo supplementary, king'iyo e budget mabiro ni, State House ne kwayo mondo mi gibed migi 8 billion. Komedore mar Uhuru ne 4. Yes, a supplementary estimates mawuok sani. Mar Uhuru gidwa gole from 4 billion To 13. Yes. Koro to 13 billion. Penji ni jok mamoko gi nitiere welo adi. To State House kucho olosi moket nyaka ng'at mapama apama ne jokwaya modonja donja en e payroll. Koro ibiro yudo ka kinyalo ti gomenda gi yo maber kik wawuondre. Bad spending habit ni e gima hinyo piny owacho to piny owacho ni koro dwa time ahinya. To mogik, Victor, en kinde matek ahinya ne miyo ma minyoro. Nikech mae sama inyalo yudo ka miyo chamo nyathine. Kendo dhi gi kinde ma kata mana bando e ot sani, oduma aduma ni ibiro rit gi bunde. Kata jogweng' ng'at man gi cham ni kende ji biro luorore ka rito cham Kata nikech en goldi. Kiboye laro to nyaka koro rite. Nyaka koro irite. Nikech koro en goldi. Nikech piny tekie moloyo. To gima wanyiso piny owacho ni masani, ka ok gitang' to gini biro gik kama ok ginyal kontrole. Koro sama pod ginyalo konye sani, to konye. Erokamano. Oula ni nyalo muomo nyakwara Ramogi Ajwang'. Mopogore kod mano midhiero mar sukari ma